Amuso unye kwa ramogi kamura mura mauntiere machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mabuta ye chenro ni en Ruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng kenda mor mokalo ni wendowa kendo wendwa gin wela ariyo kawone studio ka agibonyiso wa ni nyiginga ang'o momiyo wantiere kodgi e penj laktar ka chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Kisumu. Machiegni e penj laktar abuchako kodi Leonard inso nyingi inwod kanye. Aluele Leonard Oko Oteku. Anaguda Sembo East. Umiambo na sablo Kisumu. Yeah. Ero kamana nya Leonard amor mar bedo kodi e penj laktar kenda ruaki. Ero kamana enya. Daktari. Ero kamano. Dr. Odhiambo Bati, Migori County, Awendo Sub-County, Gweng miluongo ni Ranen, ajasa kwa muda kichula, sechege to tich okela e boma ma Kisumu ka. Ero kamano. Jasa kwa muda kichula, wamur maruaki e chenro. Daktari Leonard waruaki mokalo e chenro mar penj laktar. Daktari kawuono daher mondo mwago mbaka kotende kod yamo mag dhok. Seche moyo wacho ni yamo mar dhok daktari. Watemo wacho ni en ang'o en yamo makudha makalo ni en yamo mabiro gi tuoche ka gin tuoche githoro bedo kaka tuoche mage kod weche makamago. Ero kamano nitie tuoche mathoth mabiro dhok mopogore gi mwang'e mapile pile kaka samoro lak maremo mago mwang'e mapile pile. Nitie tuoche mabiro manyalo miyo dhog ng'ato kuodi. Koro kwa wuoyo e yamo mag dhok, twawuoyo tuoche manyalo miyo dhok kuodi kata manyalo kelo adhola kata kidonda e dhok mano e yamo mag dhok mwadwa loso odiechieng' ma kawuono. En chandruok mathoro ga bedo mang'eny pacho ka to gwengewa ma kaluo ka to chal nade? En chandruok mathoth kabisa Kenya mangima e gwenge ma kaluo kata mana e piny ngima gin gik mwaneno gi ji mathoth kuot mag dhok mikelo gi gik mopogore opogore ma wachore ni the percent 2 kata tamalo 2 mar ji yudore gi tuoche mag yamo mag dhok. Iwachonwa ga ni tuoche kata yamo tiere kidienje mag kute mathoro kelogi. Iwacho kata ni kaka yamo mag dhok ni ging'eny gipogore ok ang'eyo ni gipikelo gi kod kute gin kute ginyalo bedo kute mage daktari. Ero kamano yamo kubiro ma dhok nitie aina mang'eny nitie aina mikelo gi kute mag bakteria ma wanyalo wacho ni infection mago nitie yamo mag dhok minyaluong gi dho ngere ni kansa. Nitie kansa nitie kidieny ka kidieny. Nitie kansa ma dho ngere luongo ni malignant gi kansa ma dho ngere luongo ni benign. Kansa biro ka mokwongo ng'ato tiyo gi gik mopogore opogore manyalo chalo ndawa, bed ndawa mimadho kata ndawa mikete dhok, gik machalo kuber, kong'o, mago nyalo medo ng'ato mondo oyud kansa. Mano kansa miluongo ni malignant. To kansa miluongo ni benign ma wadhi wuoye matut kawuono ikelo kecha sama ng'ato dongo kapod en e min gi. Nitie cells ema pogore mabed kaka wan. Koro nitie cells monego bed ni loso lak, cells maloso chogo mar lemb, cells maloso pien. Koro cells kada chembe monego bed ni loso lak. Sama lak oselosore to onego bed ni cells modong' ka lal kada disappear. To samoro nyalo yudo ni thuolo moro moko ok disappear, gimedo bedo kanyo. Ema bang' ka gimedo dongo, yudo ka koro gikelo kuot mag lemb kata yamo mag dhok modowuoyo kawuono.
ma iwacho ni en chandruok mang'eny mokalo kendo biro e yore mopogore opogore. Ntiere moko ma bende samoro kaka cells ni wacho ni onego bed ni loso kata lak to ka onego bed ni gilal to moko ok lal ang' nokel chandruok mopogore opogore. Leonard, arwaki e chenro mar penj laktar. Ok inyiswa ni in owuon ichako fwenyo ni nitiere kod chandruok kata yamo mar dhok karang'o? Yamo ni obuto koda ochakre bet 2009. Yeah. Chako matin kuchanda kamano matin. Yeah. Mabende nok ang'e ni en gima nyalo dhi mbele. Ne nitie kama ne utera mag yien mag jo nyaluogi. Yeah. Ema nutera nikech waparo ni onyalo rumo. Koro mane jaduong' ochako miya yien go mondo atigo matin. Nikech waparo ni gima yamo ma owuotho mabiro rumo yien go nyalo teke. Gikone yien go ne duoke chien to omedo mana idho kendo. Yeah. Koro bebe kamano mang'eny. Koro naneno ka ne yien go ok duoke maber, duoke to duogo. Koro ne achako yo mar mondo adhi osiptal kamoro madieny. Yeah. Kanyo badhiye kayudo yien. Yien go ne medo mana dhi me. Duoko marem chien to ok thiedhe. Daktari, jomagi mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod yamo mag dhok? Erokamano, yamo mag dhok ma waluongo ni yamo benign mok malignant nyalo mako ng'ata ng'ata. Thuolo mar joma mine gi joma chuo chalre. To obiro wanene mang'eny kochakore e higni 30 gi wiye. Gi nyithindo ok ging'eny, gichako neno e higni 30 gi wiye. Nikech kaka nawacho ni onego bed ni ka cells oseloso gimonego losi to disappear. To kama ok disappear to tiende ni ochako dongo mos. Koro kichopo higni 30 kirie 40 to koro en gima inyalo ne ni koro gini okuot. Koro miyo sama ji biro osiptal kar higni 30 gi wiye ka. Notimore ni kamano, Leonard? Yeah. Ichopo higni adi koke ichako neno mondo midhi osiptal koko chak nyisi ni gima timore ka nyalo bedo yamo? Achako bedo ka ng'eyo ni en gima nyalo dhi mbele ahinya. Ok higni mang'eny ahinya. Nikech achako dhi osiptal kapod otin. Ok noduong' ahinya. Koro ne omedo idho kobiro maduong'. Koro kafwenyo ni nikech niwacho dakteche mane kanyo. Koro gini onego bed ni koro ineno daktari maduong'. Odwa dhi malaya ahinya. Yeah. Koro ne atemo matek. Gikone pesa mane chanda. Nikech pesa ne ok ayud mayot. Nikech nosedhi malo mane odwaro pesa. Yeah. Ma en chandruok mar pesa. To kang'eyo ni chopo kanye kata nigi kanye ma koro niwacho ni mondo mi iwe yedhe mag nyaluogi. Koso nokiweyogi? Naweyogi nikech koro kata natiyo yien mag nyaluo to nomedo mana dhi malo. Ok ayud konyruok. Omedo mana idho. Koro mana wego yien nyaluo. Ka na adhi osiptal koro aparo ni koro gini onyalo hinyo yien nyaluo. Atero mana osiptal. Daktari, pimonwa kacha ni wantiere kod kidienje mopogore opogore mag yamo mag dhok. Kendo wachnwa kacha ni bende gibiro kotenre kod gik matimore e ngima dhano. Wawinjo kimulonwa weche mag cells. Nyore ne wantiere kako daktari moro ne wang'i weche mag cells. Kaka cells gi bende chak dhi pogore. Mopogore matindo ng'injo matindo machop nyaka ka DNA. Mano kama tinie mogik ma bende wanyalo wacho ni loso dhano. To bende wachonwa ni ng'ata nyalo yudo yamo mar dhok. Ok ang'eyo ni niromo gi Bernard kono mane. Ok ang'eyo ni niromo gi Bernard kanye koso kaponono ni gombaka gi Bernard. Erokamano, wase bedo kode koro e thuolo mar dweche 4 mokwongo romo. Nobiro ka gino koro duong'. Yamo ni rachne kata berne yamo mowuoye kawuono ni ma dho ngere luongo ni amyloblastoma. Odongo mos, mano namba 1. Namba 2, okorem. Namba 3, pod onyalo weyi tijeni thuolo mang'eny. Koro samoro yudo ka ng'ato ni kode
to nikech oonge rem awacho mani ma gini apani donga gini biro rumo ni thuolo matin gini biro rumo to medo mana dhi mbele koro endo sama nobiro to gino nopong'o dhoge ang'eni wan gi picha ne kang' nwane nopong'o dhoge manok onyal kata chiemo koro yudo ka ng'ato koro dende chako dok matin kabisa ok onyal chiemo nitie be gima waseneno ma apani onego to kabiro osiptal tadhi tho mano emomiyo ne pok abiro koro yudo ka ng'ato osedhi ka jothieth sawasawa ma jathieth kidhi kawuono to kwaye dhiang' ibi gi dhiang' kiny bi gi rombo nikech mage gik ma ging'e ni ji nige gweng' ka onyisi dhi manya 10,000 ikel samoro ionge go to rombo ni moro tinya dhi gonyo tikia ni rombo midhi gonyo no be en mana siling 10,000 koro chopo ok ginyal to gini be koro osedhi malo pesa bo oserumo osiptal ka adieri onge go kabisa koro mana pani jowa nyaka ng'e wach no amor ni kele kendo mondo mi oganda wa ong'e ni thieth chutho ayudore e siptal kosetim diagnosis maber iwachonwa kata ni gibiro yore mopogore opogore kidienje mopogore opogore gigo makelo gi bende opogore ipimonwa kidieny mar Leonard ma bende nyisowa nyinge no beto bor matin to kata kamano wabolunga ni yamo mar dhok ma bende wacho kata ni ochako kuot mos to obudho tiende ni seche mobudho no oganda wakauga thuolo mar tiatia tijegi ok ineno nego beni dhi e siptal mano ang' no kelwa e wacho kata ni kineno gimoro kichich godo to tem matek mondo mi idhi e siptal. Daktari moro nyalo pimonwa ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo wacho ni oyo gino ken kawaida. Namba 1 wacho ni ineno ka gimoro dongo ma ok en ga kawaida e dendi, mano en achiel kuom gik mwacho ni nyaka wabene motang'. Samoro kokel ni rem manyiso ni ang' tije ni kaka pile, mano en ranyisi machielo. Ranyisi mamoko gin ang'o daktari? Erokamano ka pukawache ranyisi wawache achiel ka. Kamano dhi nyime. Ji mang'eny Ruth o believe e juok ji mang'eny kata samoro joma kata kiromo go korwako sut gi tai tinyalo pani ng'ama odimbore ong'eyo ni ka gimoro time to jirande wuon gimoro mabathe koro ini sedhira joga moseng'ado ni rieko ni wuonu che manegi to gige nek mag juokgi ng'ato kodhi osiptal to nyaka thoga aseneno jomosegona mbaka bila no ni egima noriwogi mar biro osiptal koro jowa nyaka ng'e tuo nyalo biro kibedo matuo ok ochuno ni in nega sate in magi ok timre ga tima kaka tuo omako ji koro mano nyaka wachiw warning ne jowa kendo nyaka walok pachwa e mano namba 2 gik ma ranyisi manyalo biro mokwongo kineno ka kumoro kuot kineno ka kumoro niga dhola namba 3 nyaka idhi ne osiptal kineno ka laki ochaka yiengni nyini odonge chogo ketho chogo tineno ka koro lak ochaka yiengni nyaka ing'eni to lakani to eno yiengni nade kawuono agolo ma kata mabathe ni bochako yiengni magi gik ma wang'iyo kong'eni nyaka bed ni nitiere tabu moro matimore iye kanyo mapokone erokamano ma en lak yiengni kuot samoro kata dhula kaka iwachonwa no moro Leonard nyalo pimonwa ranyisi ma kopogore kod kuot nikech wachno kuot idhi ka jolemo to pod okuota kuota ne en kod rem to kane en kod rem ne en rem machal nade ne en rem mabiro e seche mage kopogore kod mano ang'o kendo mani winje dendi kwa mede ranyisi ma daktari opimonwa en adier kaka daktari opimono rem nitie lak kanyo lak iwinjo ka rami kabisa to dendi ok inyal timo gimoro maber rem kane dendi onge seche inyalo tiyo malong'o maber tich matek
Okoro iwinjo ka dendi bende nyosore. Bi nyosore. Daktari bro pimo nani chutho en ang'o manyalo kelo nyosruok mar del akuto kwasewuok e yweyo minya kora muge jwan kik dhi mabor kata matin kik isodi. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie ipachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Machiegni kendo pej laktar kokalira Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Daktari ang' naduogi iri e ranyisi miwacho kachiel kod ranyisi ma Leonardo pimonwa. Dok en gima kuota ma ok nyal okiwinjire msamoro en gima kuot mabira leke mayiengni kod weche makamago. Kan wachako chenro ni pimonwa kata dok piny mar ratil. Mulna gima kelo dok piny mar ratil. Erokamano. Maduong' ahinya makelo dok piny mar ratil en ni ng'ato koro ok nyal chiemo e yo makare. Kech gino kuodo dhogi ma opong'o i dhogi kabisa. Okut mopong'o i dhogi. Mopong'o i dhogi. Laki oseyiengni ma moko osewuok. Koro kata kikelo gima onego bed ni njako kokimuonyo ok inyal chamo. Kanyoyo gini. Ok inyal chamo. Gimimadho eminyalo tiyogo to en be gimimadho mana matin, nyalo mana donjo matin sama imadhe. Koro gima kelo dok ratil chien kabisa en nikech ng'ato ok nyal chiemo. Namba 2, ma en yamo madongo. Gima dongo be en gima dwaro chiemo. Kada gima dongo e dendi en gima dwaro chiemo. Tiende ni yamo ni embe omayo del chiemo nikech en gi cells ka mapogore, divide mapogore e rate mamalo. Koro tiende ni samoro chiemo manonengo dhi mondo oger dendi ikawo dhi kanye e gima dongo ka e yo mamalo ni. Koro miyo ng'ato medo mana bedo matin, wito ratil kabisa. Gimora mora madonge del dwaro chiemo. Koro thothne yudo ka en bende bro kawo chiemo. Seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi daktari obiro iri mondo mitim diagnosis. Thothne timo diagnosis nade nikech gibiro kidenye mopogore gipogore bende. Erokamano. Diagnosis nitie watimo e kidienje mopogore ma samoro kata kwachako thiedho ji. Namba 2 wakawo
kumokuot no wang'ado mana matin. Wagolo matin, itere lab. Mano iluongo ni histology. Tiende ni idhi ng'i cells mantie iye ni gin cells machal nade. Koro mano wan tich wan mana golo to wamiyo joma nigi lony moko miluongo ni pathologist. Pathologist ema ng'iyo koro nyisowa ni cells maneno kumokuot no gin cells machal kama. Koro ka waneno ga cells machal kama to tiende ni yamo no en ma. Koro mago ariyo kuom gik madongo mwatimo mondo wachope yango kabisa ni yamo ni en yamo machal nade. Erokamano ahinya. Ang' naduogi iri Leonard mana kiyiena. Ineno ranyisi gi dhi e osiptal. Chutho ne ginyisi ni itiere kod yamo koso ne gichaka thiedhi ka ok gitimo ni hocho ok giwuotho kod gipimni ni ma onyalo bedo ma to timo thieth kama. Daktari gimomiyo apenjo mano nikech wacho ka ni seche ma pok ichako process moro amora to ber kiwuoyo gi jatuo ipimo ne ni watimo test magima to results owacho kama emomiyo apenjo Leonard penjo no. Leonard. Ne gipimo. Mano ora kule mana to goye. Piji ma daktari wacho ka. Mana aldoga luongo daktari. Thieth thoro chalo nade daktari? Thieth ma watimo ne yamo machal kama en surgery. Mani thieth kamili mwatimo. Koro surgery nikech tuoni oketho chogo. Kata king'iye gi x-ray tineno ka oketho chogo kabisa. Koro chogo kumokethore no te nyaka wang'ad oko. Ing'ade ma gole oko. Koro kwaseng'ado chogo kumokethore ni te ma wagolo oko to kumodong' thuolo modong' kanyo nitiere chuma, wewe luonge ni chuma ma ikete idole maber koluwore gi kaka lembi onego bedi. Ing'e ng'ato lembi opogore. Idole maber timake ikete kuma ne wagole chogo no. Mane step mokwongo mar thieth. Nitie steps mamoko be mitimo bang' mano. Ok ang'eyo daktari. To kata kamano emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar. Kama wapuonjore gik mopogore opogore. Wacho ni thothne en mana bero. Ok awinjo kimulo weche mag yedhe. Ok ang'eyo ni ma atonge ga yath moro amora manya duoke chien. Kata manyalo thire kikodogi. Kata manyalo freeze mondo mi kamogikono emogige. Manyako beda bero ni koso. Mowuok kawuono ni onge yath manyalo duoke chien. Yath minyal mi en mana ka inere mondo duok rem chien. Kata koponi infection moro nochako donje mondo oduok infection no chien. To onge yath mabiro wacho ni ma kwa midhi muonyo to rumo te ma ok ochako duogi. Mano onge. Daktari mano wachne tek matin. Mano onge. Manyaka wayieri ayie. Mano nyaka yie nikech Ruth tindi bro yudo kata ka jilendo le radio ni daktari moro wuok ni kuma kama tabu moro amora ka in go kelo advertisement. Kumi ni ten gi yadhe moro ma miya timuonyo to tabu ni te rumo moko wuotho nyaka gi geche gin gi loudspeaker birom gi daktari tabu moro amora ma in go wadhi tieko ni kawuono bi majide mang'iew yedhe go matigo to bang' mano ok wayud lokruok kanitie. Omiyo ma akwayo ji ni wadhi osiptal kunyiswa ni ma onego timni bero yie mondo timni ibiro yudo konyruok kuom ng'wono mar Nyasaye. Erokamano ahinya. Wabodok ir Leonard. Leonard, nyiswa ni to seche makoro gini nosebedo ka dongo makoro intiere ka kod family intiere kacha kod jogi idake gweng' ka bende nobiro kod akweda mora mora kata stigma mora mora? Kanyo rupe kanyo akweda ng'eny. Gima mana ntieno koro en gima ma ok en gima maber.
Mana kaka daktari owacho ni e kanyo rem nitie mamiyo samoro pachi bende iwuono ok inyal tiyo maber. Koro kanyo akwede ng'eny, kata mana e gweng' kama nadakie no. Koro ne miyo kata ma jomoko ma be ok oheri, koro gikae ka ng'at moro bende ok en dhano moro ma koro gineno ni kanyo. Koro kanyo en adier ni akwede nitie. Ni dil nang'o ga kwede Leonard? An koro nochopo time mane koro onge gima nanyalo wacho ne ng'ato. Koro an nochopo kama Nyasaye kende mana ramo ni chieng' moro achiel nayudo yo manyalo dhi go osiptal mondo abed gi konyruok. Mano kende gima nadongo mana koro ne chunya. Ma kata koro akwede nitie ti nidhi adhiya nyime gi tijeni, iloso alosa wecheni. Ya. Koro naloso yore. Koro ng'ato wuoyo kata ng'ato wacho ang'o. To chopo time nyaka jomadongo moko koro okiayi nyaka nyithindo matindo koro be ka gineno to ginyiero. To mano ne koro kiche na ngimana. An pod anyalo adhi mbele gi tijena matindo kata notama tich mana tich nan gi family. Ma bende ng'iya, mamoko dhi sikul, secondary, moko pod nitie matindo. Koro nadhi nyime gi tijego kata abed mana dende rach kamano. Kech pok ayudo yo manyalo chopa e osiptal mondo mi thiedha. Nayudo yo mar thiedha. Daktari, samoro nitiere ng'ato maneno chenro ni to nitiere kod jatuo kata en owuon nitiere kod chandruok kaka ma owegi. Weche mag akweda inyalo wache nang'o? Erokamano, achiel kuma miyo ji pondo nikech nitie joma kosebedo gi tuoni. Nikech kumoro amora miwuothe to ing'iya ng'iya. Kuma ji oriwe ok inyal dhiye. Liel otimore kata e kor gweng' ok inyal dhiye. Kata mana e dalau. Welo biro kata e dalau. In winjo mana ka ji nyisi ni onego ipondi. Otimore. Koro ng'ane gini koro biro kuma welo nitie iwinjo. Ok onego. Koro nitie joma opondo e udi gi tabuge nikech giluoro akwede. Nitie joma osekawo ngimagi nikech akweda. Onge ng'ama ne gidhi irgi. Yani mana kaka koro Leonard wacho, iyudo ka nyathi matin nyieri. Iyudo ka nyithindo dhi e sikul. To sama giluongore gi jowetegi to inyisogi kaka babau chal. Babau dhoge kia nobet nade. Babau chal nade. Iwinjo. Koro kata nyithindo be okuyo. Onge mor. Wanyiso jowa. Akweda kik bedie nikech magi gik minyalo losi. Namba 2, nyithindo mwanyuol nyaka wapuonjgi ni e gweng' galuora kuma wadake nitie ji mopogore opogore. Jomoko nyaka bede, jodhier nyaka bede, joma ngima nyaka bede, joma tuo nyaka bede, nyidunde, joroboche nyaka bede. Koro nyaka wapuonjgi ni gigi gin gik matimore, to kiyudo ng'ama ni kodgi to nyaka ibed kodgi gi ng'uono kod hera. Erokamano. Nyaka ibed accommodative, nyaka ibed kodgi kaeto bende wamedoga ni ng'ol bende ok yombi, tuo bende ok yombi, chandruok bende ok nyal yombi. Koro apani mago gin moko kuom weche moko wamedo nyiso nyithindwa to nyalo bedo maber mokalo. Ok ang'eyo wach mar akwedani ni noa kanye, gimomiyo ng'ato nyalo nyiero nyawadgi ko ineno ni chandruok nitiere, ok ang'eyo kata matin. Daktari kaachiel kod Leonard Yenorwa ka oyueyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime wang'e ni weche mag thieth. Ma bende daktari nosenyisowa ni ng'enyne en bero. Seche mosetim bero ni onego bed ni jatuo ritore nade. To gi kaina gi daktari gin gigo manyalo duogo kose yangi mogol gi koso. Mago gimoko mathoth e kidieny mar 3 omiyo kik isudi. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home
of discounts. Duka, the home of discounts. Ne en in emani kao necklace eloka mara kasto bange ini hangode ni hakai. Raj, wokode. Seher, en ngano? En Kushi. Kare onge wach. Nango Kushi. Koro gisani waduto dani mondo bed jomotang' winjo gima wacho. Nikech sani wane oda nyuola jo Kagil. In kikita mule iwinjo. Wari kode kumara. Wari kode. Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Mondo yudwe mar nyamuono kaka skiza tune mari dial star 860 star 416 hash Ramogi TV e dala jower duto. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngeso Kangeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda Ngeso Kangeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso Kangeso saa 11 mamidhiambo mana Ramogi TV. Doho ng'ado ni riwruok mar Azimio ema nigi kwan modhuro e od bura ma ok Kenya Kwanza kaka spika Moses Wetangula oyango motelo chien. Na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto, and we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni gin kod geno ni Raila Odinga dhi bedo jakom mar AUC yiero mitimo juma manyien. Jaked ne ratich oganda Richard Otieno ochwale kar yweyo mare mogik e gweng' ma Maoho e Yalego Usonga. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu wang'io yembe mag dhok gibire yore mopogore opogore. Gichako ga matin, daktari nopimonwa ni ginyalo dongo mos ma samoro okiwinj rem, samoro bende okoketh tijeni, koro nitie atia tijeni. Kaito bende wayudo kacha ni oganda wa koneno ga gimoro to iwacho ni oyo we adhi mondo mi ochiek na kod weche makamago kokichomri gi siptal. Daktari wacho ni chomri gi siptal tir. To nitiere ranyisi ma bende kiwinjo to nego bende chako manyo thieth mapiyo piyo kuom ranyisi. Kineno ka gimoro kuot to kodog chien, ineno ka ntiere kod dok chien mar ratil, teneni gima kuot ni bende chamo chiemo nikech en bende en ongima, ntiere kod cells madwani mondo mi odongi, tema tek mondo mi ine laktar. Ka ntiere kod leke mochako yiengni ayienga, yande gibeya to gi yiengni, tinyalo chichni nyaka bedie ni ntiere kod yamo mar dhok. Daktari, kapok ne wadhi e yweyo ne wang'io kacha yore mag thieth ma bende pimonwa ni achiel kuom yore mag thieth madongo en mana yor bero. Wamule yore mag thieth daktari. Kata waboduogo ir Leonard, wang'ia ni to eto mare nobedo kod yore mag thieth to nobedo nang'o? Erokamano, ka ne wawacho ni thieth mar yamo mowuok kawuono miluongo gi
gi kisungu ni ameloblastoma en bero. Mokwongo kosetimni bero to wagolo chogo ma okethore mane tuo oseketho. Kwasegolo chogo ma tuo oseketho to waketo chuma moro madhi bet kuma chogo mwagolono kuma entie. Mane okang' mokwongo mar bero. Okang' mar ariyo ma samoro wadwa ni watimo bang' dweche 6 kata mana bang' higa, nikech tiende ni wadwa ni mondo watimo gimiluongo ni follow up, waluwi mwang'e ni to tuo nowuok te koso nyalo bedo ni moro dong' manyalo dongo kendo. Mano wanyalo ng'eyo after around dweche 6 nyaka higa 1. Ma thieth ni nitiere stages kata okange mag bero, kendo na bero ni en bero achiel kende. Nitiere kaka itime. Koro kosetima yeng'o kata bero mokwongo mogol chogo mane tuo osedonje, ma ochako mi jatuo thuolo mar nus higa kata higa, ochako duogi ng'iye, toke mar ariyo po nono yudi nitiere kata kamoro manodong' manyalo dongo to bedo nang'o kaeto odhi nyime nang'o kod weche mag thieth. Erokamano, kopo ni nitie kuma waneno ka tuo pod donge, to nyaka wagol mano kendo. En bero machielo. En bero machielo. To tuo mwawuoyo kuome kawuono ni ok en tuo ma jaduogo ga kendo. Matin kabisa ema waneno ka duoge. Koro to kopo ni ober, ok waneno ka chango maber, to wadhie bero mar ariyo. Bero mar ariyo koro waketo chogo kuma ne wagolo e chogo mokwongo cha. Nitie kuonde ma wagolo chogo e dend dhano. Koro wagolo e dend jatuo kanyo. Mokwongo wanyalo kawo ng'et achiel kata rib achiel to wadhi waketo kuma ne wagolo chogo mokwongo cha. Mar ariyo wanyalo golo iluongo ni hip bone. Wanyalo ng'ado matin wadhi keto kuma ne wagolo mano. Mar adek nitie chogo moro tielo ka. Tielo ka nigi choke ariyo, moro nitie miluongo ni fibula, en otin, miluongo ni tibia duong'. Wanyalo kawo portion kata matin kuom fibula no waketo kuma ne wagolo chogo. Chogo no kwaketo to odhi omakore gi chogo manodong' cha. Ma kendo wachak wayud ka chok lemb ochako bedo mana kaka ne en. Koro odhi modonga maber. Odhi modongi momakre gi chogo manodong' cha. Wamiye thuolo samoro mar higa 1 kendo nyaka higni 2 momakre maber. Bang' kosemakore to koro ng'ato wanyalo koro kendo loso ne lak kuma ne lak ogeri te ma wachak waket ne lak ma kendo ng'ano kichaki romogo to en aena ng'ama odok e ngimane ma kawaida kabisa, man gi lak nyalo chiemo chogo koro en go tuo bodhi. Erokamano. Antiere kod picha moro kamar X-ray daktari ma ok ang'eyo ni ma en marang'o. Erokamano. Ma koro bang' bero mokwongo. Kech wanyalo neno kuma lak ma kocha cha nitie gi kuma lak ma koni nitie. Hosi moro neno kanyo machal ka gima onge chogo. Kanyo manu wagolo. Mano kuma ne tuo nitie manu wagolo. Koro kwasegole to kuma entie no ok wawe chogo modong' kuliero. Waketo chuma ni mondo mak koe chogo modong' bathe kocha nyaka chogo modong' bathe koni. Koro ma ng'ama watieko go okang' mokwongo mar bero ka urito koro okang' mar ariyo ma koro wabiro keto chogo e diere kumodong' no. To gima mako dhoga ni inyalo gol chogo e ng'et, inyalo gol chogo e tielo, inyalo gol chogo kuonde mopogore opogore kata idhi tichuoga chuoga tiritori maber kaeto bende chogo no donga to wadhi nyime yo makare. Leonard notimne process ni daktari. Leonard kuma wantie sani en gima wasetieko, en bero mokwongo. Matiende ni wasegolo tuo oko koro ma waketo ne chuma ni ma koro mako chogo makocha gi chogo makoni. Koro sani nyaka watim bero en dweche madhi 3.5.
koro pod wabro bedo ka wabedo kode mos kwaluwo kapod warito ndalo mondo wakoka wachako okang' mar bero mar ariyo. Erokamano. Leonard, moro inyalo pimonwa ni tok kano osetimni bero mokwongo ni nowach ni onego bed ni iritori nang'o, en ang'o gini mitimoga mondo mi irite yo makare, nikech ing'eni kama utime bero ka ok ong'i maber to samoro nyalo bedo kod infections, tuoche nyalo donje kod gik makamago. Nonyisi ni iritori nang'o, tisebedo kiritori nang'o tok bero mokwongo no? An tok bero mokwongo no asebedo ka kijo moko ma nyalo gi ngufu oko ati. Bang'e nonyisa ni aduoga e klinik, daktari ng'iyo kaka adhi. En klinik daktari ng'iyo kaka jatuo dhi. To nitiere ritruok moro amora ma onego bed ni jatuo ritore dala daktari? Erokamano. Jatuo wa koro nigi chuma kama, nitie chiemo moko nyal chamo makoro tek. Ka ng'ato ok nyal muodo niang' kuom ranyisi, koro tiende ni chiemo be nyaka cham chiemo mabet kayot manyalo chamore yo mayot. Mar ariyo, gik mimadho ma koro ong'enye, nyaka luok dhoge maler, moti nyaka gimiluongo ni mouthwash, matine koro infection moro amora kik donj kanyo. Mano komedore gi review mar clinic manyako biye saka sa. Erokamano. En wach ma ok apar ka yot ahinya, nikech mondo igol chogo miketi kaeto weche mag klinik, weche mag yath kod weche makamago. Nitiere gimoro ma nawinjo kwa wacho kodi daktari iluongo ni outlook mar jogo mantiere kod yamo mag dhok. Mulna kanyo matin. Erokamano. Mokwongo en kuot mar lemb ma wasewuoye. Mano ema gima ranyisi ma ng'ato ang'ata nyalo neno. Ng'ato bro nenore ni kuot opogore gi kaka en ga pile. Mar ariyo, adhola kineno anena kochako wuok e dhogi. Ing'eni mano in minyalo ng'eyo kaka jatuo. Ni awinjo ka kumoro karama adhola nitie. Nyaka idhi neni. Mar adek, lak wasewuoye, kineno ka laki chako yiengni, kata ineno ka lak moro ochako gomago kochiko direction machielo, tiende ni gicha kuoti gi iye to dhiro lak kadhi koni gi koni. Mano nyaka idhi mondo neni. Ka chiemo ochako bedo matek, ok inyal kata muonyo chiemo e yo malong'o nikech gino koro opong'o dhogi, nyaka idhi mondo neni. Kendo wawacho kendo wanuoyo ni kik warit ndalo mathoth, nikech sama ibiro chon thieth yot. Tiende ni kata wagolo chogo to koro yudo ka ok chogo mwagolo otin, ma kata kwadhi manyo chogo kumore dendi mondo waduok mane wagolo cha, to wakawa matin moromo gi kanyo. Kideko ma koro ena lembi te, samoro wambe koro wabedo wang'iyore to koro chogo die to koro wadwa gole kanye, madwa romo mondo bed ka te mwagolo ni. Erokamano. In kaka laktar, yembe gi madongo miseneno maduong' mogik, iseneno marom nade? Yembe gi waseneno madongo ma samoro wagolo, nitie ng'ama wasegolo lemb mapiny odolowa jo te koya koni nyaka koni. Ogol te kech koro yudo ka osechamo te ma koro ok nyal konyore. Wacho be nyaka wawach ni samoro be gik ma ng'ato ineno jatuo ma koro onge giminyalo time. Koro kaka daktari koro ena ocho emiyo jatuo no ka lit to warito mana ndalone nikech obudho kapok obiro e thieth. Iwacho kacha ni irito mana ndalone, rito ndalone koro wawacho mano tiende nang'o daktari? Samoro wambe wang'iyo wacha ni to koro science masani onge giminyal time. Jatuo ni biro donga gi tuoni kwa rito thone.
Mano ponono ni ok omanyo thieth. Nikech odeko e manyo thieth, obiro ka sa osedhi kabisa. Aneno ka Leonard osebedo ka wuotho gi thieth, ma koro iwacho ni en dwe mar 4. Leonard iwacho ni gino chako dongo kodi ka pod tin tiwe odonga kamano ka pod imanyo weche mag thieth kod weche ma kamago. Ne samoro jogo Leonard ma bende nitiere oko kocha ma giseneno gimoro modwa chalo kod ma to pod gibedo ni gimanyo thieth ka jothieth kod weche ma kamago. Ginyalo nyiso gi nang'o? An gima nyalo nyiso gi sani en segni giwe dang' ni dhi kuonde moko mang'eny ka gi kacha biro ma kawo time mang'eny to pod konyruok ok gibedo. Gimanyo daktari tir manyalo miyo gi konyruok. Nikech an bende nachak chon dinayudo konyruok chon. To lewo malewo aming'a nikech wach mar pesa mag ng'eyo koso ng'eyo. Daktari nitie manyalo loso na tunano. Emomiyo nalewo ahinya to wach mar chandruok mag pesa. Kamano. Daktari, kes mar Leonard kaka koro kama gike gi Leonard osetimne bero, osetimne kidieny mokwongo, wadwa donjo kidieny mar 2 ama koro idhi kawo chogo tirwako ne e dhog kama nogol e chogo. Ka kowuok ka pod odhi bedo kod scars kata biro bedo nang'o e kidieny ma koro wacho mo kod Leonard? Erokamano. Sani joma neno Leonard kuma entie, gimomiyo samoro inyalo neno ni lembe pod okuot matin, nikech king'iyo kaka nokuot to yamo ne duong' mane oywayo pien dhano en elastic, oyware ka blada. Ka nitie gima nyalo ywaye to medo yware kabisa. To bang' kosegol gima ywaye no to dok. Koro pien be sama watimo surgery, pien ok wang'adi, pien ok wagol, pien biro dok kende. Wagolo agola chogo man gi tabu. Koro pien kata maneno kinene to osebedo ka koro ong'uony kende kodok. Ma bang' dweche moko ubiro yudo ka koro ochako dok adoka kaka entie. Koro onge gima king'ado luor ni kodhi ong'ade to koro odhi yudo ka wang'e ong'ad ka otwang' ka duogo chango machak beda maber ma smooth kaka ng'ato nitie. Wambe sama wang'ado dhano ahinya wan joma timo bere wang' nitie kuonde mwang'ado ma kisungu luongo ni natural creases, kuonde ma odolore naturally. Koro tiende ni kata ka nwang'ado mare to wanyalo biro gi ng'uti kuma nitie gimiluongo ni natural crease ma kata wang'ade gi kanyo to en kuma odolore ma kawaida ma dhi pando, odhi dinore mapandore maber. Koro onge ni scar moro kata dhola moro dhi bedo maduong' e wang'. Nikech wang'eyo ni ji te dwaro ber, ng'ato dwaro nen maber. Wambe ok dwang' wamiyi gima kendo kichak idok e gweng' to ji wacho ni ber kaka nen chado. Koro wang'ni to koko rach mogik. Erokamano ahinya. Ritruok ponono ni ng'ato osetimne yeng'o kata ritruok ponono ni ng'ato osetimne bero daktari. Ani wacho kacha ni nyaka iluri machiegni gi klinik, nyaka ibed machiegni gi siptal, nyaka chieng' moro. Koro kanyi ma kochopo tiwacho ni koro thiedhni ogik. Kogik kar kanyi kata kusetimo ang'o ma koro biro wacho ni koro thiedhni ogik. Erokamano. Kawaida kwa timo surgery to kwasegolo osiptal to waneni bang' jumbe 2. Mano tiende ni wadwa ng'eyo ka nyalo bedo ni nitie gima wanyalo luongo ni immediate complication, yani tabu moro manyalo wuok koluwore gi surgery. Kuot, infection odonjo jumbe 2. Kwaseneni bang' jumbe 2 to waneni kendo bang' dwe. Mano tiende koro wang'iyo gimiluongo ni some intermediate complication manyalo wuok. Ka neni bang' dwe aneno kidhi maber tamiyi dweche 3. Okay. Dweche 3 kidhi maber, koro bi bang' dweche 6. Dweche 6 idhi maber, koro waketie review mar higa ka higa. Kwaseng'i bang' higni moko 6-7 bang' ka osetieko bero to onge gima waneno kolokore, to koro wawe wanyisi ni in koro bed king'iyo, kopo ni neno gimoro ka lokore to koro bi. Nikech koro watu waneno ka koro idhi maber. Kamano. Tiri gimoro mano mora daktari mani wacho, ani thothne ok giduog ga.
thothne koyude ayuda chon maber motim bero ma iritori maber imuonyo yien maber to thothne ok giduog ga. Leonard, joma neno chenro ni inyalo nyisogi nang'o mogik? Joma neno chenro ni gima duong' manyalo nyisogi en ni neno daktari chon ber. Kodhi aming'a to kata mana iwuon ka koro idhi ne daktari to ok inyal bedo adier moro ni ibiro yudo konyruok. Lakini ha maber, daktari molony maber, kaka an ayudo daktari ma olony. Makata ka nabiro mokwongo nonyiso ni ba in ibet maber, ok ibi ng'eyo ni chal kama. An abineno gi yie. Erokamano ahinya. Koro oganda wa wae weche mag juok, oganda wae weche mag shortcut, jomany thieth, ji olure kod thieth kaka dwarore. Daktari, wach mogik minyalo weyo wagodo kotende kod yamo mag dhok? Erokamano. Thieth gi nyalo yudore locally. Ang'eni nitie gine mar India, kure, dhie pinje maoko ema samoro wang'eni ni thieth yudore. Koro samoro wan garambe wamanyo $3 million idwa dhi India, to thoth thieth ma ji dhi omogo anyalo nyiso jowa ni giyudore ka. Kendo anyalo nyiso jowa ni ok ochuno ni nyaka gidhi Nairobi. Giyudore ng'ama chiegni kata gi Kisumo. Kisumo. To Kisumo no be kodhiye ok ochuno ni nyaka odhi osiptal mar private. Osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. An atiyo kanyo, koro anyalo wacho with authority. Mata osiptal machon iluongo ni Russia. Thieth yudore kanyo. Koro ok wadwa ni ng'ato bed dala ni an ok abedo referred private makama idwaro kuoma pesa makama pod aonge go. Bi Russia. Russia kanyo. Kata osiptand sirikal moro amora, kata bed ni onge pesa, nitie gimiluongo ni waiver system. Ma kose noni adieri to yoni ok inyal, kata shift chacha no ok inyal chulo. It's a waiver system nikech waduto we belong to the government. Kamano. Koro I encourage jowa, let us seek treatment. Erokamano ahinya daktari. Inyono kanyo motegno maber, tapani wach miwacho no en wach mangima. Ng'ato nyalo temo manyo kony kama boto kare kony en go mane tiende ka. Siptende wa kaka mag sirikal ahinya gwegewa mag Kisumo kanyalo konyowa mang'eny mokalo. Kik wahau maboto wantiere kodgi ka. Daktari, pono ng'ato dwani ni mondo mi wadhi nyime kod twag ni inyalo yudi Russia, kata namba ni mar simu inyalo miwa koso inyalo yudi kanye bende? Erokamano. Mokwongo inyalo yuda Russia nikech primary employer mara en sirikal ma Kisumu County. Russia inyalo yuda namba 1. Nitie ng'ama diher nonene kuma opogore gi Russia kuom ero mare. Osiptende ma Kisumo be atiye madongo go te kata madito gi te. Kod namba na mar simu be anyalo chiwo mondo okony ji. Ng'ato nyalo biro. Koro namba na mar simu en 0770 Erokamano. Erokamano daktari, aduoko ni erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo duogo wagomba ka. Erokamano ahinya. Leonard, erokamano, aduoko erokamano iwuok oko mondo mi jiwo oganda wa kotendre kod chandruoge ma ji nitiere godo. Tamor gi ka miwacho ni ji ochaka chon, kik irendri to chaka thieth moriere tir. Awakwayo ni chango mapiyo kendo ageno ni biro dhi maber, ma kendo ngimani biro dhi maber nyaka kidieny mar 2 mar bero ma daktari nowacho cha biro dhi maber. Erokamano ahinya Leonard. Ne jogo picha mawa, erokamano Bensu, erokamano ahinya Mulindi kachiel kod kama, ne director na Philip Ochieng, erokamano Nyawendi Akinyi Nyaugenya, erokamano nya Eugene mano piyewa e chenro mar penj laktar ka kachiel kod Washira uchung' ne weche mag duol. Erokamano mathoth. Ne producer na Papecho Koth, erokamano mang'eny Nyameja. Ne in jahera mar chenro ni, iwinjo gima daktari owacho.
wedhi hao mabor gigi ni mana ka, wedhi Nairobi gigi ni Kisumu ka, wacho ni Russia ka nitiere lakteche molony, nitiere gik moko mabiro konyowa e yo mayot. Maduong' moloyo owacho ni weche mag okumba mag thieth, in kik idonje siasa, in ng'ado okumba mar thieth mondo mi okonyi. Iluonga ni Ruth Otieno, ka wawacho ni ngima en mwandu, oriti masane.